Ok en former, pod entiere nikech tribunal Gima nowacho wacho no ni to pod ok adhi obedo donje kanyo. Nikech koro mano court to politically kaka party mar ODM to ODM to nosekoni Sifuna is a great member of the party, but for now koro ok onyal bedo spokesperson mar party. Tiriembe nang'o, Rosa? Nikech secretary general mar party, mana kaka jakom Raila Amolo Odinga nowacho, secretary general mar party en e mouthpiece mar party. Tiende ni ka party osewinjre gimoro kata organs mar party osewinjre gimoro, en emo convey kata en emo owuoyo gi jopiny, gi members, kowacho negi gima party osewinjore. Koro iyudo ni seche duto ma party osewinjore e gik moko, tiyudo ni onyalo wuok modhi owachi. To kosewacho, to oko kucha kendo koro goyo gigo. Koro ing'e ni mano kelo confusion amongst members nikech en e spokesperson. Koro kaka nowuoyo mowacho resolution mar party, to kendo kowuok kucha to odhi ogoyo kata owacho mopogre, ing'e ni koro mano kelo tungni kata confusion e party ka. Achiel kuom gima adwa wacho, ka koro ne National Governing Council o Congress oromo Mombasa, for the first time mane pok otimore, the former Secretary General oneno ni ne ber ni mondo ji oting' muma mondo ji oswear allegiance e positions momigino. Kendo en ema ne kisungu luongo ni o administer that oath ma ng'ato ka ng'ato ma kata an nomiya muma ma en emomiya muma kendo wasomo, en emomiyowa gima wasomo, eka koro idonjo e position ma intiere. Mi kendo kata mheshimiwa Senator Oburu ma koro party leader wa be nomiyo mosomo mi en emo administer that oath. Kendo koro nyocha winjo kowacho ni party leader nitie position no. Acting en makojolo. En acting kendo en position miluonge ni party leader no, mano ok kare. Karang'o mano administer cha? To un kuparo kar koro ang'o ma shida?